County Masianya korom ga jong mano George Amolo wanigeno George ni kaka wadhi nyime kod weche manyien to kod odiochieng' makiny kod odiochieng' mabiro wabedo kwa tudre kode kanyo mondo migi miwaler nikech iwinjo kako yango kanyo ni General Mose Nindo Ogola ne wuok e County Masiaya kendo wuok e gwenge mag Alego wuok mana machiegni kod chiro ma ng'iya kendo kutenore gi mano mantiere kod jogo maloso kodwa mopogore opogore ma oro otegi mag lit kod kuyo. Aboge Junior owacho kowuok e Facebook page mar Ramogi TV ni oro ote mag lit kod kuyo ne familia mar Mose Nindo Francis Ogola mabende oyango kanyo ni en wach malit ahinya ne oganda Luo. Openjo kanyo joluo gi lit waboro weyo neno karang'o. Erokamano Aboge Junior. Eunice Otieno bende orno ote machal kamano wacho ni gima kama otimre mana ka osechamo muma kendo apisi pok ne owuoki lit mar kuyo kod oro otene mag lit kod kuyo ne familia mare. Erokamano Eunice Otieno. Dennis Makasila bende oro otene mag lit kod kuyo. Ribon Chris Otieno yango ni ok ni wang'iyo marach kata yo machalnadi en lit mathoth ne oganda joluo wito jotelo madongo dongo kinde ka kinde. Owacho ni owacho yuero kamano Ribon Chris Otieno kumwacho makamano. Suzy wacho ni Kenya wang' ni wito ji gana gi gana. May God have mercy. Nyasaye ong'iwa kod wang' machielo. Mano ote moyudo kowuok e Facebook page mar Ramogi TV. Ng'ato luongre kani jaber Jipanora wacho ni Chieng' Emmanuel an bende aoro otena mag lit kod kuyo ne familia mag jogo duto mowito ngimagi. To lit ni oganda Luo ng'at mosechopo e telo kidieny machal kamano wewa kwani jomage ma wabro dong godo ma bro bedo ka losonwa kata mako machal kamagi. Erokamano jaber Jipanora. Evans Abije Jakodera oyango ni en wach malit ahinya makato tamo jatend piny Kenya wuon loso. Erokamano Evans kuom Abije Jakodera e wach machal kamano. Dennis Abila wacho ni sad moment with us. En odiochieng' kinde mapek kodwa ahinya. To Leonard Ondago wacho ni wawinjo ga malit gima do time maonge. Erokamano Leonard Ondago kuom pachi. Ka wadhi nyime, Mose Nindo Francis Ogola wito ngimane kane Rick ene tich. Mose Nindo Ogola ne Rick rango chenro ma jolweny dhigo nyime mar duoko chenro mag somo e wang'e e gwenge mag West Pokot bang' ka jatend piny Kenya William Ruto nyicho ogolo chik mondo mi jolweny oger skunde ma jomahundu no oketho e alworago. Eric Ounda nigi ler mathoth ewi tich mogik ma General Ogola otimo kapok oromo gi thone. Monj mag njore mane omiyo lor skunde e gwenge ma Baringo, West Pokot kod Elgeyo Marakwet ne omiyo jatend Kenya William Ruto okaw okang' mar golo chik ne jolweny mondo okaw ting' mar neno ni skunde ma jomahundu oketho oger kendo arita margi ojiw. Ma e chik makoro chalo kaka ting' ma General Francis Ogola ne obedo mogik motelo ne e tho mare. In the next 2 days, jeshi watakuwa pale Jesoko na watakuja pale kuhakikisha kwamba hizo mashule imejengwa, na watakuja pale kuhakikisha kwamba shule zikifunguliwa next term watoto wa kutoka hizo shule watakuwa pale. Chieng' wuok tich tarik 8 higani, jatend piny William Ruto ne omedo jiwo chung' mare mar neno ni monj mag mahundu otieki chutho. Mana jumbe 2 mokalo ma ok tin ne skunde 20 ne olor apoya kaluwore gi monj mar mahundu e kaunti ma Baringo, kama moko 5 bende nyocha ne olor e kaunti ma West Pokot nikech luoro mag monj kendo jonyuol ne ogolo nyithindgi e skul. Monj manyocha otim mogik en mar primar ma Ng'ara Tuko manyocha owang' ma olokore okethi chutho. Motelo chieng' tich adek, General Francis Ogola nyotimo limbe mar menyo gwengego, to ahinya gwenge ma Chesegon kama nya olime jolweny manikono kendo neno ni chik mar jatend piny oketi e tim. Report yango ni ndek kalapapla mane oriko oting'o Ogola kod ji mamoko 8 ne Rick owuok e skund primar moro mane gwengego. The Chief of Defence Forces on board the Kenya Air Force Hiwi helicopter had left Nairobi this morning to visit troops deployed in the North Rift under the Operation Maliza Uhalifu, and to also inspect the ongoing school renovation works in the following schools: Jesitet Primary School, Cheptulel High School,
Chepoton Primary School. Ma en tich mogik ma General Francis Ogola otiyo kapok owito ngimane, mana kodong' ndalo madirom 10 to onyono higa achiel mar bedo e apisi. Eric Ounda, Ramogi TV. Erokamano Eric Ounda kuom miyowa lipot ma chal kamano.